kweth mar Azimio la Umoja koro Orlando ni gibiro chako ng'anyo kuom ndalo adek e juma kochakore juma manyien mano chakre tich adek, tich ang'wen koda tich abich. Kabede koro tend piny mano kotene koda William Ruto kwedo malich miwuoro ng'anyo makamago ka giwacho ni piny owacho ok bi yie mar mondo mi obag ng'anyo kende pacho ka e kinde gi mabende koro moko kuom hinyruok achiel koda kethruok mag mwandu pod oganda ng'iyo lal magiyudo ahinya bende kotenore koda arita makare mar jopuonjre mabende koro ni kama rach bedo ni ng'anyo ibago kendo to pok oketgi kama ber maneno ni jopuonjre obedo makare e kinde duto mag ng'anyo pacho ka. Nyaka Ramogi ni wang' sane weche mag ang'ich welo magi e moko kuom weche ma wamiyo pek. Furthermore, Your Excellency, we urge that you open the way to dialogue. We once again appeal that your administration repeals the finance bill. Jodolo kwa serikal mondo witoko chik mar omenda kendo chiw thuolo ne twak e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Whatever issues we have, we can be able to resolve the issues in a much more amicable manner. Wanatakana wajue hata watoto wao wako hapa. Luoro nitiere ni somo kod dongruok mar nyithindo rochore kaka ng'anyo medore. A friend visiting a friend's home is nothing of concern to us. Sani wadija inya. Jod bura mag ODM oyango ni ogibi chopo e nyasi ma jatend piny William Ruto biro yuoro mar rwako pacho Raymond Omolo. Machiegni nyaka Ramogi weche manyien mag ang'ich welo inyalo tudori kodwa e namba wa mar ote machuok 23600. Bende yudowa e mbui mar Facebook Ramogi TV, wayudore YouTube achiel kachiel, bende yudowa Twitter kachiel kod Instagram. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Elizabeth Otieno. Jodolo kwayo twak e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga. Kwaya makamano biro e kinde maduol mochung'ne riwo wi ogande pacho ka NCIC bende dwaro ni jotelo ariyogo odonje twak mondo res piny Kenya. Jokanyo jiwo jopiny mondo ket kwe kindgi mondo piny Kenya kik yudre kama ne olwarie tok tulo mag tok yiero mar 2007-2008. Ng'anyo, tulo, lal mar ngima kod mwandu ma oseluwo ng'anyo mane oluongi kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance okelo luoro ni dipo ka piny Kenya osiko e chuoth midhiero. Omiyo jodolo jiwo duondgi e manyo yor kwe. Let's rescue our country from going down the wrong path. I'm saying, and we have been saying here, let's make the about turn necessary, where all of us are seeing we are heading down the cliff. Jodolo go kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo odog chien kendo olarre kod ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga. Your Excellency, do not allow this country go down this path. We urge that you open the way to dialogue and consultations as a way of addressing the long-term and deep-seated grievances in our country so as to promote healing and reconciliation. Riwruog jotend kanise NCCK, duol mar bisobe makopere KCCB, kaachiel kod riwruok mar jotend din Salam Supkem oriwore e chwalo kwayo mar twak e kind jotelo ariyogo. We urge you to reverse the Kenya downward spiral into the abyss by adopting policies and strategies that will give Kenya hope while addressing the economic challenge in both short and long terms. Right Honorable Odinga, we now appeal to you to overhaul the tactical approach adopted by the Azimio La Umoja coalition, recognizing that the current push for mass action is pushing the country into insurrection. Jodolo go kwayo jatend piny William Ruto mondo ombeki wach osuru kendo kiketie tim chik omenda manyocha opuodho. We once again appeal that your administration repeals the finance bill 2023 so as to review the heavy taxation burden
it imposes on Kenyans. The Finance Act 2023 is currently before court. We therefore call on every interested party to give the court an opportunity to settle this matter amicably, as we have done before on other issues. Gilero ni pek mar ngima omiyo oganda mathoth ng'aw, kendo rowere nyalo donjore e timbe maundu ka giyudo thuolo kaka e kinde ng'anyo. Jodologo okwayo jotelo mondo orit lewgi, ka bende gijiwo jopiny mondo ohore kendo kik giduok Kenya e tulo kaka mane oluwo yiero ma higa mar 2007. Your Excellency, it is of utmost importance that you instruct your cabinet secretaries and other government officials to promote the rule of law. E kindeno, duol mochung' ne riwo wi oganda pachoka NCCK okwedo tulo, lal mar ngima, hinyruok mar oganda kod kethruok mwandu. NCIC bende jiwo jatend piny William Ruto kod ogaye mar Azimio Raila Odinga mondo odonjie twak kaka yor duoko kwe kod achiel mar oganda. We urge them to reactivate and expand the bipartisan parliamentary committee. We are also calling on all demonstrators to exercise tolerance and picket peacefully. NCIC onyiso luoro ni ng'anyo nyalo tugo lwenje e kind dhoudi ka gisiemo tulo manyocha omuoch e tong' masondu. Katika upelelezi wetu ile tumeanzisha, imebanika wazi kuna wale wanasiasa ambaye walichangia pesa, wakahami vijana na mishale, wakaenda kachochea na maisha poteke. So kuna uchunguzi ambao tunafanya saa hii. Chutho, ijiwo jopiny mondo kigiyie josiasa nyumgie mach maliet manyalo rocho kwe kendo thiro dongruok mapachoka. Kawadhi nyime ni koro nenore ni ngima jopuonjre kod jopuonj owe e lwet nono kakoro piny owacho kod kweth mar Azimio bare weche wi ng'ama onego kaw ting' mar rito jopuonjre kod sikunde e kinde ng'anyo. Ma kalore kod ng'iro malongo wang' manoba e skul primar ma Kiumbwini mantiere Kangemi chieng' ng'anyo manobag tich adek jumani. Mabende koro weyo ka jopuonjre moko yudo hinyruok to moko odong' gi buok mapek. Kweth mar Azimio seyo piny owacho kuom rem rito jopuonjre ka piny owacho to dwaro mondo Azimio chung ng'anyo makelo hinyruok kod kethruok mag mwandu e pachoka. Jopuonjre kod jopuonj mag skul primar ma Kiumbwini pod ni kod buok gi lit kalore kod iro malongo wang' mano ba skul no kod koko mar jong'anyo mano timore chieng' tich adek jumani. E samane wadonje skul ni, jopuonjre adek ni ringo gode od thieth tok luar ka muchgi ne ng'adore. Kata obedo ni jopuonj ne ok oloso kodwa, maling'ling' wacho ni thoth jopuonjre ka pod ni kod buok sasa ma giwinjo koko mar nyamburko kata oganda mathoth. Kuom kwan mar jopuonjre mohewo 2,000, jopuonjre ma kwan gi dirom 500 pok oduogo e skul chakre chieng' tich adek. Jopuonjre 4 sani pod dhi nyime gi yudo thieth e osiptal, kama oting'o 1 manoter kuro chieng' tich adek kod 3 manoter kawuono. Jopuonj 2 bende ni kod lit mar kor kaluwore gi iro makech malongo wang' mane giywayo. Riwruok mochung' ne chenro mag nyithindo e piny mangima UNICEF onyiso luoro e wi arita nyithindo e pachoka, ka wacho ni ng'anyo ok onego chung' chenro mar dongruok mag nyithindo kaka somo kod tugo. Magi timre kinde ma piny owacho kod kweth mar Azimio to medo bare weche ka girito ng'ama biro mbalo wang'e mokwongo e wi ng'anyo madhi nyime e pachoka. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu osingo rido chenro mag arita ne skunde kokwayo Azimio mondo chung' ng'anyo. The tear gas canister that was robbed did not actually drop in the school compound. It dropped outside the school compound. But some mischievous guy took it up and threw the canister in the school compound. So we are really sorry for what happened, and we are making an appeal to our brothers and sisters who are organizing this to desist from this kind of behavior, because really whatever issues we have, we can be able to resolve the issues in a much more amicable manner than resorting into maandamano. Motelo ne limbe mar Machogu, jotend Azimio kotelnegi kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna nochopo skundni. Jotelo go kwedo timno ka gidwaro mondo bila manobayo irono okawne okang' mager mar chik. Sisi we condemn it, na tunasema wanatakana wachue hata watoto wao wako hapa. Hata kama si mtoto wake, mwingine mtoto mwenye anajua ako hapa. We don't want to scare our children. Hatutaki kuharibia watu maisha yao. Na sisi kwa niaba ya
timu ya Azimio nzima na Wakenya wenye wako na nia nzuri kwa Wakenya wenzao. Tunasema tuna condemn na tunataka kusema watoto wetu wale mliathirika, sisi tunaombea afueni haraka na musiokope, mkuje mrudi shuleni. Sawa sawa. Kakoro Azimio luongo ng'anyo mar ndalo adek chakre juma manyien. Koro nyiso ni ngima jopuonjre owe lwet nono ne masira moro amora manyalo biro muoch e kinde ng'anyogo. Gavana ma Kisumu Ngiri Anyang' Nyong'o otayo romo e kinde jotelo ka gitwak ewi yore mag duoko kwe e tong' Masondu. Romo no luwo tulo mane omuoch tich adek gotieno e tong'no, kama oganda moko noyudo hinyruok kane gwandruok omuoch e kind dhoudi ariyo madak e kiewo mag counties ma Kisumu kod Kericho. As a person coming from that area, I know that the security are dealing and governor is dealing already. We want to ask the leadership of the county of Kericho to emulate what Governor Nyong'o has done today and call their people to order. There is completely no need why we should kill each other because we have lived peacefully in the past. It's not only talks that's going to stop the deaths that are occurring in these skirmishes. We need action. We need the killings to stop. Beyond those meetings, those killings must stop. We've seen who the victims are and what they died of. Shots from poisonous arrows. And that directly indicates which side is the aggressor. Our lives matter and we do not want to see any more of our people dying. Nyima kwagi imondo gibet piny mane ginyisa ni gisechako bet piny kendo nyegi luongo jotelo mag siasa kaka Lumo Bwadegi magilosogo magiwinjore ni kod kuyo onego bediro kuom hawi marach kata ka mago nyose dhi nyime to pod thagruok odhi nyime ma jowa mang'eny chiegni jauchiel mochuoga sere moko sekel Jaramogi Oginga Odinga teaching a referral hospital kae kendo kaka kendo biro dok kuro manda ne are gima dhi nyime. Omiyo wakwayo sirikal maduong' ni ok ber ka ng'ato matiyo na rita kwe owe position achiel aming'a ahinya, samano ineno ni koro en gi gombo moko ma ok oluwre gi tije. Jotelo mag ODM e kaunti ma Homa Bay oyango ni ogibidhi e nyasi mar rwako pacho jatend migawo mar arita Laktar Raymond Omolo. Nyasi no ibiro dhiel kod jatend piny William Ruto e gweng' ma Kanyipir e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kiny. Jo ODM to ramo ni kiny gidhi Kisumu mar manyo yor kwe e tong' Masondu kod Kericho. That's a private visit. A friend visiting a friend's home is nothing of concern to us. So, sani wadija inya. Kech kiny wan Kisumu East. Giruodhwa ma motelonwa. President mana ongondo wirugo jone. President yangu yule nilimpigia kura. Kawa siti korale no. Obiro Sondu. Mondo onona ne gima timore kanyo. Kech mago joge. Jokoromogi dakika 13 tok saa achiel wakawo yo mokwongo e chenro mar ang'ich welo. Aneno ka use oro ote ka an Evans Jasigomre Ramogi TV leo kapinam kendo weche manyien molna kapia ora to Amoso Joshua to banda maja Mbosi kaen Manyanja Road Nairobi. Ramogi aworo piny Kenya inego ji mana ka gwen sirikal olok pache an Pastor Mondo tiche mar game onyinyore. Ochieng duto rumo kani Port Victoria Omena Beach awinjo Ramogi maler lakini jorit ng'anyo owe go bunde kama oganda nitiere ageno ni mane gimane idwa ni ket kanyo kao kamano kik idhi mabor waduogo gi weche mathoth. Ranguru maber. Agulu no nitiere wi meher. To pekne ni kanye.
Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikila, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Paren gislim ero kende inyalo weyore gi landlord ngata sanyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom boma yangu yudi ot mulungo nyinge kawuono chakungo ne deposit mar tamala par madore mondo bed gi thuolo mabedo gi ot ma ulungo nyingi ndikri ka idio star 832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke bank slim 2 mar registration gi deposit mondo thuolo mayudo ot mulungo nyingi ni kik bay oko chukua hatua ujipatie keja yako leo piga star 832#. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Let's go. Ngeso kangeso enching morne nyithindo. Chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani. Tedo. Katiratira. Tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Jatend migawo mar arita mano jagoro mongirore e migawo mar arita motelne ute twech mapacho kamano Salome Wairimu oyango mar biro neno ni dhungruok e ute twech oduok piny gi 30% kochopo giko higani. Salome mane otimo limbe mare mokwongo motimo e ute twech nyaka ne obede komno
wacho ni gibiro tiyo kanyakla kod migepe mopogore nyaka mago ma ok mag piny owacho eneno ni gimedo bero ngima jotweche ka giketo lwasi makare. Ewi mano koni gidhi nyime kod loso odundu mag minyaga mag ute twech ma bende gin achiel kuom gigo mamedo lilo alwora kaluwore ni ok osebed ka olosgi kaka owinjore. Magi duto wacho seche mane olimo kar od twech ma Kodiaga e kaunti ma Kisumu, kama bende ne osidho e chenro mar pidho yien, gino mane oyango ni od twech moro amora nyaka pidh yien maketo bungu gi atamalo 20. Gigeto pidho yiende bilion 1 mar konyo chopo lek mar piny owacho mar pidho yiende bilion 15 e pachoka mar kedo kod midhiero mikelo kod lwasi. Lokruok e kod lwasi is to see the state of the prisons in Kenya and in Kisumu in particular, and I'm very happy I have visited the Kenya Women Prisons as well as the probation office at Winam, and the goal is to not only encourage the staff to work very well, but also to see which areas require improvement in the prison sector and in the probation, and creating harmony in reintegration and rehabilitation of all prisoners and all convicted persons into society. And one of the reasons why I have visited is to ensure that the industries that are here are well equipped, are running very well, and to see and interrogate what areas of improvement that will be required during my tenure. Jotelo mag Azimio olimo jopiny mane ochiel kod magine gwenge mag Mlolongo kaachiel gi jopuonjre manobila odiro kuom gi iro malungo wang' kendo seyo bila kuom tiyo marach gi magina kod teko margi. Jotelo goramo mar dhi nyime kod ng'anyo ka gilando ni ng'anyo margi mag juma manyien dhi timore kuom ndalo adek moluwore kochakore chieng' tich adek nyaka tich abich. Chris Owino nigi ler. Bad migawo mar obila ne odhi nyime kod yudo seyo kowuok e riwruok mar Azimio ewi kaka ne gitiyo kod teko mokalo kiewo e kinde kedo kod jong'anyo chieng' tich adek e jumani. E osuptal ma Shalom kod mano machielo mar Machakos Level 5 Hospital, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi mar na Kenya Martha Karua otelo ne jotelo mamoko mag Azimio e limo moko kuom jopiny mane obila ochielo kod magina e gwenge mag Mlolongo. Si tukitoka shule, I was just crossing the road niingie karibu na kwetu. On my way najishtukia nimeanguka kwa ditch. Hapo kwa ditch naokotwa na one of my friends. Ananiambia your hand is bleeding from the shoulder. Nikiangalia kwa heart naambiwa the doctors were telling me ni bahati. Sijui vile nilisongesha mwili cause ilikuwa imepita na kifua. He was hadi naambiwa the cop was a lady. Mwenye alikuwa ame-aim kifua yangu. Jotelo go ose obila kuom chielo jong'anyo kod magina kata odoko ne ratiro mar bago ng'anyo to nie pend chik. Wakenya msiogope maandamano. Kama sio maandamano hatungepata katiba mpya. Hatungeng'oa serikali ilikuwa ya kimambabu ya KANU ya wakati huo. Tukiogopa Ruto atakuwa mbaya kushinda Idi Amin. But to insist on peaceful demonstration in accordance with the law of the land. And the supreme law of the land is our constitution, which guarantees the freedom of peaceful demonstrations. Kalonzo kod Karua wacho ni en wang' teko kuom jodito mag Kenya Kwanza seyo gaye mar Azimio Raila Odinga ewi tho kaachiel kod hinyruok mag jopiny e kinde ma obila to ema ne ochielo jopiny kod magina. Negi wacho ni obila emosebedo ka kelo tulo e ng'anyo mag Azimio kuom diro iro malungo wang' ne jopiny e kinde ma gitimo ng'anyo mamuol. Gima kelo shida en serikali ema ok dwa mondo jopiny owuogi mondo to maandamano. Emomineno ka seche ma jopiny owuok to serikal golo obila chako bayo jig tear gas gi bayo jig live bullets ma ok wanyal yie. Kanye mekelo tulo mag miyo wa vijana donji issues mang'eny mabaro kot. Sisi ni watu wa amani. Munakumbuka ile maandamano kiongozi wetu Raila Amolo Odinga alikuwa Kamukunji. Mimi siku hiyo nilikuwa Kirinyaga. Ilikuwa Ijumaa ya wiki iliyopita. Wakati alimaliza mkutano Kamukunji, akaambia washirika waende town. Walienda bila kugusa duka ya mtu, walienda bila kukanyanga mali ya wenyewe,
hakuna fujo ilitokea. Fujo ilionekana wakifika Uhuru Park wakati polisi walianza kuwatupia tear gas. Wale waliharibu ni wale wanakuja kupiga watu risasi. Pale Mlolongo, kiini cha mambo yote hayo ni kwamba kijana anaitwa Dennis alikuwa kwa pikipiki, alipigwa risasi. Wananchi kuona hivyo, of course, wakapatwa na hasira isiyo ya kawaida. Jatend duond bura mar Kenya Martha Karua kod jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni onyiero sie mane ogol kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne jotelo mawuok e gwenge mag Masawa ma owacho ni osebedo ka siayo rowere mondo omuoch tulo. Tumepata baraka. E kar chung' od bura ma Westlands, moko kuom jood bura mag Azimio e kaunti ma Nairobi olimo jopuonjre mag skund primar ma Kihumbwini kendo sayo obila mane odiro iro malungo wang' ne jopuonjre e kinde ng'anyo mag Azimio. Ka otelnegi kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna, jaod bura ma Westlands Tim Wanyonyi kod nyawadgi ma Embakasi East Babu Owino, jotelogo onyiso obila mondo ochomre kod gitir ma ok nyithindo matindo. Huyo mtu ambaye amepiga nyinyi tear gas juzi hajaanza kupiga watoto tear gas juzi. Mnakumbuka wakati alipiga watoto wa Lang'ata tear gas pia, si ndio? Nataka nikemee vikali kitendo cha polisi kuingiza watoto kwa mambo ambaye hayahusu watoto hata kidogo. Mimi kama Sifuna huwa napigwa tear gas karibu kila siku. Lakini ni sawa. Hakuna haja uache kupiga Sifuna tear gas ukuje kupiga mtoto ambaye hana hatia, hajui ni kwa nini watu wanaandamana, yeye yako shule. Ambaye anakuja kupiga tear gas shuleni, huyo ni polisi ambaye hakuenda hata class 1. Huyo ni polisi ambaye hajui umuhimu wa masomo. E kindeno, Edwin Sifuna ma en jagoro mar duond bura mar ODM oyango ni riwruok mar Azimio dhi bago ng'anyo mar ndalo adek maluore kochakore chieng' tich adek juma mabiro. Kilio kelele yote tunapiga ni kuhakikisha kwamba gharama ya maisha irudi chini, kwa sababu wazazi wenu wanaumia na wametuambia wanaumia. Sasa wamechoka kuumiza wazazi, wamekuja kuumiza mpaka watoto. Hii ni serikali ambaye haina utu kabisa. Kuanzia wiki ijayo, maandamano 3, siku 3 mfululizo. Mabiro katodoko ni piny owacho mar Kenya Kwanza omedo golo duonde kagiwacho ni onge ng'anyo machielo mabiro timore e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantie weche mag siasa, ni jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua oseyo gaye mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ewi ng'anyo manyocha otimore chieng' tich adek jumani kendo weyo ji 9 kowito ngimagi kaachiel kod weyo ka mwandu manengogi odhuro okethore e kuonde mopogore e pacho ka. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Ruto mane loso isachiao ayanga apaya Naivasha Njambeni ogonyon ni kaka piny owacho ok gibiye weche mag ng'anyo mondo dhi nyime pacho kae kowacho ni en owuon obiro kawo okang' mar chungo ng'anyogo, wach mane osir kod jalupne Rigathi Gachagua mane oloso isachiao ayanga kar nyisruok ma Nakuru. Mimi nataka niwaambie maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo wanasema Wednesday, hiyo wanasema sijui lini, hiyo maandamano haiwezekani. Haiwezekani. As a government we have said enough is enough. Raila Odinga hatakubaliwa tena under any arrangement again to cause violence, to create deaths, to destroy property. It will not happen. He will not be allowed to do that again. We have a responsibility as a government to protect life and property. Jatend piny gi jalupne ochiwo siem ne ogai mar Azimio One Kenya Raila Odinga kagiwacho ni ok obi bogogi mar bedo kod twak kod weche ng'anyo ma osiko bago pacho ka odiochieng' ka odiochieng'. Hakuna vile utabadilisha Kenya kwa hiyo barabara unaenda. Na hiyo barabara umeenda, mimi nataka nikuhakikishie, mimi niko na wewe macho kwa macho, tutakutana.
Haiwezekani. Ati wanasema ya kwamba wanataka kutulazimisha. Hii wameona imebaki miezi miwili chakula ipatikane, wanatuletea makelele, wanatuletea maafa, ati njaa. Mimi nataka niwaulize, hiyo njaa itamalizwa na maandamano? Kuharibu mali ya wananchi ndio itamaliza njaa? Watu waache kutusumbua bwana, na waache hiyo mchezo. And let nobody try to advise us to give in to blackmail. Ati Raila haribu Nairobi, haribu wapi, ati tumuita tumpatie serikali. We shall not give in to blackmail. And let the advisors ambao wanasunguka sisi kujaribu kutuambia ati tuongee na yeye, ati apoeshwe. Anapoeshwa yeye kwani ni mtoto? Ati apoeshwe, ati aongeleshwe. This is a trend that he has formed. Ewimano, Ruto kod Gachagua osingo ne oganda jo Kenya ni ok gibiling kaka piny owacho kod weche ng'anyo mazimio osebedo kabago anyato ng'anyo magiluongo chakre tich adek nyaka tich abich juma manyien magiwacho ni litero malo kwan jogo malalonge magi kinde ng'anyo. Mimi nataka nimwambie huyu bwana, kama ni maandamano tutakutana, kwa sababu hauwezi, you cannot use extrajudicial means, extra constitutional means to look for power in Kenya. The issue of Raila blackmailing the people of Kenya must be sorted once and for all. And this blackmail, this is the last time he is attempting. It will not work. We will not allow him, and we must put to an end that era of blackmail in this country. Kalure kod ng'anyo mosebedo pachoka. Riwruok mochung' ne kedo ne ratich oganda mong'ere kaka United Nations Human Rights ogolo ote mager ewi ng'anyo makamano. E yote no giyango ni lweny e kinde ng'anyo obila tiyo gi teko mokalo ondamo gino ma ok morgi kata matin. Giwacho ni nyaka sani ji 23 osenegi e ng'anyo e juma achiel mokalo. Koro gidwaro mondo otim nonro matut ewi thoe kod hinyruoge moseneno kendo mondo keto kenge mageng'o hinyruok kod thoe mag oganda mosebedo katimore pachoka. Gikwayo piny owacho mondo neni jong'anyo omi arita madwarore sama ging'anyo kaluwore ni tiyo gi teko mathoth ma osenyiedhore kinde ng'anyo nyaka bedi mana kaluwore kod chik. Gikwedo wach tiyo ahoyaye gi magina magiwacho ni en tim marach ma ok owinjore kata matin. Magi duto biro tok Azimio yango odiochieng' manyoro ni chakre juma manyien ng'anyo mar kedo ne ywak jopiny ewi pek mar ngima kod paro ewi chik omenda ma higa 2023-24 ibiro bagi chakre tich adek nyaka tich abich. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Piny owacho singo mar rido arita mag gwenge mapachoka kod tong' mare gi pinje maoko e sama jopiny ywago monj masaka sam. Mae gidhi timo kokalo med apisas mag arita kwe gwenge ma Transmara kod tong' Kenya gi Somalia marakore gi joma kelo tulo. Jailieta nigi mathoth. Prepare yourself. We will use our land forces, we will use our air force, we will use our navy, we will use our special forces to hunt you down. Mae timore e sama ji adek owito ngimagi e monj makoch manotimore te sendo obila mar Wargadud mantiere kaunti ma Mandera manoweyo ka obila 2 kod japuonj achiel owito ngimagi. Jatend migawo mar jolweny Aden Duale olimo gwenge ma Wajir kosiemo jonjore mag Al-Shabab mosebedo ka monjo jopiny kod jolweny makono. Osingo ni gibiro kawo okang' mager ne jonjorego. Tumeanza vita dhidi ya Al-Shabab. And we are not hiding. The Kenyan Defense Forces have a constitutional obligation. And we will fight Al-Shabab along our borders. We will fight and take the war to them in Somalia. Because even in Somalia, Kenya is an anchor state. It has a moral responsibility to bring peace and security along the countries of the Horn of Africa. Komachielo, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyawo kambi mar obila mag majoni Transmara e tong' man Kararo kod Enosaen mamonj osebede kinde mokalo. Kamano bende onyiso apisas mag arita mondo oneni kwe obedo kokalo rido arita e sub-county no ma Kilgoris. Jambo la kwanza, officers wote wa serikali mujiondoe katika maneno ya siasa. Sisi hatufanyi siasa.
Kazi yetu ni kulinda usalama wa hao wananchi. Jambo la pili, hata kama unaongea lugha ya ndugu yako huyo, ama mmezaliwa boma moja, kama wewe ni afisa wa serikali na unaegemea upande moja kuumiza wale wengine, tafuta kazi ingine ya kufanya. Kuom mano, omedo ni ji maromo 47 osendhi kaluwore koda monj manokelo thoe kod kethruok mwandu kokwayo jopiny mondo omany yore mag kwe mag tieko gwandruok mag lowo mantiere e kindgi. Bende ochiwo siem mager na jotelo mondo owe siayo tulo. Kama wewe ni kiongozi na kazi yako ni kuchochea mwananchi kuumiza mwananchi mwingine ndio upate kura, lazima hiyo tabia ikome leo. Wale ambao wanachochea wananchi kuumizana, wale wote ambao wanaendelea kuchochea hapa, hata ukiwa ndugu yangu, tutakukamata na tutakupeleka mahakamani. Weche mag monj e gwenge kod njore nenore ni medore pacho kae, ka bende weyo thuolo ne monj kowuok oko e tong' Kenya gi piny mar Somalia. Jopiny dwaro mondo okas arita mondo omigi gidak kod kwe kinde duto. Jaileta, Ramogi TV. Kamano jahel kuom lipodno. Wadhi e kaunti ma Migori kama migawo mar thieth e kaunti no geto chiwo ne ji duto mantiere kind higni 2 kadhi malo yedhe mag tuo mar layo remo ma idhi chiw e chakruok mar dwe manyien. Chiwo yedhe gi biro tok nonro mane otim kod migawo mar thieth yango ni oganda mathoth e kaunti ma Migori nitiere kod tuo mar layo remo. Jojuma nigi mathoth. Kuom counties ma alwora mar Nam Lolwe, county ma Migori ema nitiere kod kwan mathoth mag oganda mantie kod tuono mar layo remo e atamalo 18.9 kawe kod lipot ma ogol kod migawo mar thieth e higani. So last year we were able to conduct a survey in Migori among the other 5 counties within the Lake region. We found that there is very high prevalence of soil-transmitted helminthiasis, which are commonly referred to as minyo or intestinal worms, as well as bilharzia. The prevalence of schistosomiasis in Migori County stands at 18.9%. That means if you pick around 100 people, 19 you will find them infected with schistosomiasis. And for soil-transmitted ailments, it's around 5.2%. Kuom wards duto 40 e county ma Migori, maromo ward 26 nitiere kod mok tin ne kwan oganda atamalo 10 mantiere kod tuono mar layo remo. Obende achiel kuom tuochego mayando osejwang' ka iparo ni rumo, ma dho ngere dendo kaka neglected tropical diseases. E county ni ma Migori, tuoni mar layo remo koro ng'eny mokalo e sub-county ma Nyatike e atamalo 37.5 ka iluwe kod sub-county no Masuna West ma en atamalo 36.4. Landruok mar tuoni e gwengego koro biro ka thoth oganda nyaka sani koro pod tiyo kod pigego ma bende oting'o kute makelo tuoni. Water bodies are infested with vector snails. So when we have our mothers going to fetch water from the rivers barefooted, they get infections in addition to our population not using toilets. E okang' mar kedo kod tuoni, piny owacho malo ka otenore kod piny owacho mar county koro chako chenro mar chiwo yedhe mathiedho tuo mar layo remo e county ma Migori. Florence Wakesho, mane apisa matiyo kod migawo mar thieth, wacho ni chiwo yedhegi en achiel kuom yore bende koro piny owacho koro tiyo godo mar kedo kod tuoni. We are going to be providing medicines, mebendazole specifically to treat intestinal worms, and praziquantel to be able to treat bilharzia. So this program and treatment is going to be at no cost, and the main distributors will be the community health promoters, who are going to be doing the door-to-door distribution in this month of August. It's going to be community-based. We are going to be targeting the whole population, that is from 2 years and above. County ma Migori e hiko omendani oketo omenda maromo milion 1.2 e kedo kod tuochego mane osejwang' ka iparo ni oserumo. Machiel kuomgi en tuo layo remo.
Apisa maduong' e migao mathieth e kaunti ma Migori Mabel Chanzu wacho ni kaunti ma Migori medo keto kenge makare mar kedo kod tuono malayo remo. We put it in the budget. We put something small on the budget for it, and together with our partners, we shall be able to do it. And I believe we are going to prevent it. Oganda e kaunti ma Migori koro jiw mondo koro ket ler kaka yo achiel makedo kod tuono malayo remo e kaunti ni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Piny owacho ma Kiambu oyudo milion 380 mar gero kar timo nonro ne tuo malaria ming'iyo mar tieko tuono. Kar nonro no mosir kod piny owacho ma Japan ibiro sir kod mbalariany ma Mount Kenya kanyakla kod mano ma Osaka kod piny owacho ma kaunti ma Homa Bay. Chenro ni mibiro gere gwenge ma Thika biro bedo kod lab e mbalariany ma Mount Kenya kod kar timo nonro e kaunti ma Homa Bay. Mbetre mar piny Japan pachoka Ken Okaniwa owacho ni gisiro chenro no mar tieko chutho tuo malaria e pachoka. Kamano bende oyang ni kar nonro no bende biro konyo joket mwandu tiyo kode e loso yedhe mamoko mag chanjo makonyo e tuoche mamoko. Well, Japan has been leading efforts to eradicate malaria all around the world. So we provided 380 million Kenyan shillings to build and provide equipment for the lab at Mount Kenya University. The collaboration is between the Japanese government is working together with 5 universities from Japan to collaborate with MKU, KEMRI, and Ministry of Health, as well as Homa Bay County. One of the most important things you're saying about this lab is that it will be a center for incubating results that have come from science. It will be a center for patents. And you're inviting scientists, you're inviting people to come and conduct research using this lab. However, we always say this, university is not at the moment at the business on manufacturing medicine and drugs. But they are saying investors can come and collaborate with the university and establish drug manufacturing farms. Ours is to conduct research, come up with innovations, and invite people who have the resources. Mansingango, onge ng'ata kindwa kae mabu yeno dhi lemo. Chal ka gima en nodhi kamoro machielo. Emomiyo en kae kuwuondowa. Ma ok temo en chik. Nyako moro amora ma botedo e dala mar Gilni nyaka tiek chike temo wan godo kae. To chikno en mar diedo agulu. Sani kore ka tugo chako. Kineno tugo mar adier tibo mor ahinya. Kala ne uragulu no kae piyo piyo. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako ka kuku tu. Injili kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore ka achiel, gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa, Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 okinyi, nyaka sa 7 odiechieng'. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ. E chenro mar Injili kalo, mana e Ramogi TV. Welcome to Shabikila.
Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com.